Migori. Kambi mar tudruok mar Safaricom oyango romo mar ndalo 3 mar twak kod nyiso kit lony manyasani ma idendo ni Safaricom Decode. Romono ma obagi kar romo ma Sarit Center okelo kanyakla kembe jolony kod jopuonjre ka gigeto jiwo kit lony manyasani e Afrika ma Ugwe. Jatatije kambino Peter Degwa olero ni giyango tiji jolony e weche mag lony manyasani kaachiel kod tudruok mar neno ni nitiere dongruok e sekta mar tudruok kod ngima oganda. Kambino bende geto riwo lwedo jolony mar neno ni giyudo puonj ng'eyo weche mag arita e mbui, ohala ma itimo e mbui e kind weche mamoko. It requires us to push the boundaries of digital engineering, to collaborate across disciplines and embrace a culture of innovation. We'll delve into at least 4 or 5 main areas. One is intersection of physical and digital. We'll explore how traditional engineering disciplines are converging with cutting-edge digital technologies, just like with the digital twin I spoke about, creating unprecedented opportunities in areas like smart infrastructure, sustainable energy, and advanced manufacturing. The code gives an opportunity to our techies and engineers. This program or this week is primarily meant for young people. People who are early in their career, probably students, probably in their first job, probably in their second job, but certainly those who are at an early stage.